Kodhi mago mag siasa, jakom mar ODM Gladys Wanga omako chung' ni ok giwuogi e sirkal manyuanda mano mar broad-based kendo negi kore kendo natiyo ganda ka gintiere e sirkal. Negilose kinde alam e kanisa mar Vosh Kisumu gikoni nitiere jimoko ma okoni ODM winjo Ojwang winjruok mar gi jatend piny ka olero ni mano nyalo mana rocho kwe mosebedo thurka. Lian Beta tiere kod ler. Alam majumapil e kanisa mar Vosh Kisumu. Jokanyo mag ODM oramo ni gibiro kedo ne oganda ka gin ei sirkal kendo nyiero ji madwa ni giwuog e winjruok mane gibedogo kod William Ruto. Jakom mar ODM Gladys Wanga okoni yot mondo gimany ratiro ne Albert Ojwang ka gin ei sirkal moloyo ka ginoko. As an ODM party and as the national chairman, we have signed an agreement with our UDA colleagues. Our party leaders have signed this agreement, and it included inclusivity, it included stopping extrajudicial killings, it includes all those things. And today as I speak, there has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Kagidwa ni mondo tim nonro mapiyo kendo ka ondamo mar chik ne ji mano okelo tho Ojwang. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu kod nyawadgi ma Kabondo Kasipul Ivo Bara okoni nek makamano ok owinjore onen e pachoka bang' winjruok mane obedo bang' ng'anyo mar Gen Z. To gik moko ariyo ma wan go ka en ni jowadwa wawe broad based mosekelo kweni kawa manyo justice endara oko mano gimoro mokwongo achiel koso wabeda broad based ni to wamany justice for Albert Ojwang gi jowa moko mosetho wamany ka wantie ei broad based ni mana riyo gimu wacho nani emadwani mondo wawinji ka wabunge gi owinjo mondo wadwok ne Raila wach malo. Who is killing these children? Who is doing this? Can we get to the bottom of the matter? And let not politicians take advantage of this unfortunate incident to now start creating discord amongst other Kenyans. We want the truth. And that is all we are asking for. Hii mambo ya kuoa mtu ameuliwa leo inaharibu hata yale ushaje tuliweka katika nini maktaba ya kwamba tunataka Kenya iendelee mbele. Na sisi kama viongozi wa hapa Kisumu County tunasema ya kwamba tunakusupport, lakini sasa hizi mauaji don't sleep because enemies are within your government. Ruth Odinga bende noyango ni tich maduong' mar sirkal en neno ni oganda duto oyudo ratiro margi mar ngima makare kolero ni kaka jokanyo mag ODM ok gimor gi nekgo. Albert has died. We want to know about Albert. We want to know about Ongondowere, and we are asking the government. And for me, I would just say that we should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu.